kungo e kinda rowere. Bende gikungo koso kata mikunge maonge. Antie ka kodi mondo mi gono mbaka ka winjo sigana mopogore opogore ahinya odiochieng'ni ma kawuono. Wachako gi mago mokwako gwenge mopogore opogore to ahinya e kaunti ma en namba 2 kuom jogo mondikore kaka jokanyo madhi laro kombe mopogore opogore yiero mag duond bura mar UDA. Mano yiero mar UDA Nyakwar Mogejwang' matimore gwenge mopogore opogore ne olande nochako tarik 26 ma en odiochieng'ni ma kawuono. Jofwambo mar Homa Bay ogotache yierogo kama gintiere gi polling centers mopogore opogore ka gidwaro many jotelo mawuok piny e kidienje mopogore opogore moting'o jotelo mag kanisa, ojende, joma mine, jogo man kod ng'ol mopogore opogore kaachiel koda ka jogo miwacho ni jokombe gi e kaunti kaachiel koda ka yiero mamoko. Magi bende okere Nyakwar Mogejwang' e kauntis mamoko ang'o bedo wang'i koda ka iti ka waluwo ni chenro ni achiel kachiel odiochieng'ni ma kawuono. Koro e kinde ma wadhi mbele kod chenro mar mbako romo ang' wakonie ni yierogi to gitimore yo machal nade e kauntis mopogore opogore kama gintiere. Gweng' wech kendo Nyakwar Mogejwang' warango gigo ma otenre kod pith mag yiende e kaunti ma Nyamira. Kanyaka sani Nyakwar Mogejwang' koth medo chwe to jodak e kaunti ma Nyamira muomo koth ma kamano kendo gipidho yiende. Mano wadhi bedo kwa luwo odiochieng' ma kawuono ni mar pith mag yiende en chenro mosebed kanyo ka ichwalo kuom kinde malach ahinya ka ijiwo oganda mondo mi obed ane kod ng'eyo ni gin to gin gik mage ma gintiere kar kanyo ka giluwo achiel kachiel. Kawuok e kaunti mano ma Nyamira jofwambo marwa mantiere kar kanyo Duncan Bundi leronwa kar kanyo ni nitie jogo ma wuok oko mag rango na dier opidh yiende e kinde madwaro ta ahinya kuonde ma ipidhe yiende ipidho yiende e gengni mag aoche ma opogore opogore ka gintiere kar kanyo. Nitie jogo ma bende ne otelo negi koting'o jatend migawo mochung' ne wechego mag aluora kaachiel koda ka chenro mopogore opogore. Kaunti ma Migori motenore kod aluora mano e kaunti ma Nyamira mano kama oting'o John Matiang'i kaachiel koda ka jalup commissioner mano Manga Meda Maonga ma bende nitie kar kanyo kotelo nyasi machalo kamano mag pidho yiende e genga aoche e kaunti ma Nyamira. Ang'olu ni kendo wakolni mathoth kotenore kod pith mag yiende e kaunti ma Migori. Nyakwar Mogejwang' chenro mago mag kunyo wacho ni gin mwandu mopogore opogore mawuok e bolo giting'o nyaka mula e kind mamoko to mula emong'ere ahinya e kaunti ma Migori. Odiochieng' ma kawuono yangore kanyo ni olor moko kuom kuonde kunyo mulago ma ok opuodhi kendo gionge lesen. Mano sigana moyudo ka okiny ma kawuono kawuok e kaunti ma Migori. Wamedo luwe kendo brokoni gi mathoth ka otenore kod weche gi duto ma wamedo luoni. Bende ka watieko Nyakwar Mogejwang' gin weche gi mag oula, midhiero mar oula pod wamedo yudo kwan mopogore opogore kawuok kuom bede sirkal kaachiel koda ka migepe ma opogore opogore kotenore kod koth mapek mamedo chwe. To tinende nitiere mago monyalo wacho ni biro kawuok konde mopogore opogore e pacho kae. Kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, nitie kaunti ma Kirinyaga, kaunti ma Nairobi kod mano ma Kajiado kod Machakos. Kwan biro mwa opogore opogore to nyaka sani kwayo oganda mondo mi obed ane akicha kendo obed motang' ahinya e kinde ma koth medo mana chwe. Nitiere counties ma bende ilieko ni dhi bedo ka yudo koth mapek e kinde mabiro ma counties duto 47 mana kama gintiere kar kae. Milome mano chiwo odiochieng' manyoro kod bad migawo mochung' ne koro chal mar kor lwasi mano Kenya Meteorological Department yango kar kae ni koth dhi bedo kae ka chwe e gwenge mopogore opogore. Mano kochakro nyoro tarik 25 nyaka tarik 28 dwe ni mar ang'wen koth machakre kanyo kar sa 12 mar odhiambo to chwe otieno mangima e kaunti ma Nairobi kod aluora mare. Ne jomoko yude jok moko nok oyude kata kamano wageno ni ka ok ochwe kama intiere ibedo kod arita makare. To mana rapar bende ka iwuok e ot ka idhi kari mar tich odiochieng' ma kawuono kata kidhi go wira ting' umbrella mari mano mavul mari kaachiel koda ka gambut. Ok ing'eyo ni dhi romo gi chal mar kor lwasi machal nade kama intiere. To ka ineno kama pi ogudore kik ikal pi machalo kamano. Ka in ng'ani gi nyamburko chung' mondi ma pigno kata pi olano rume kokikale kata ka entiere olalo. Nitie olalo moko ma sani obedo mayom yom ma kata pigno nyalo bedo kanyo ka muko kendo kalogo. Nyakwar Mogejwang' ibed akicha ka intiere ot to pi odonjo ni e ot kanyo. Gimitimo mokwongo dhi lor soket mar stima mabiro kanyo kuondego duto manya bedo ni keyo stima e odi mondo mi iwacho ni stima kik goyi kendo negi kendo kel masira ne jogo
ma ihero mantiere alwora mari. Ka intiere oko tineno ka line mar stima moro lwar piny, kik iedhri nini midhi mule, ok ija Kenya Power, we ng'ato ka ng'ato tim tije. Mano dhi keti bedo japiny makare kendo dhi bedo gi ngimani kata tok koth masani medo chwe. Oganda moheo 60 osewito ngimagi kuonde mopogore opogore ma pacho kae kaluwore kod koth mapek mamedo mana chwe. Ringre mamoko pod ntiere ma iyudo kawuok e kaunti ma Nairobi. Mano kaluwore gi ripot manoyudo odiochieng' manyoro. En geno mara ni Jo-Kenya duto dhi bedo e ngima makare kata doko ni koth makama medo mana chwe. Warang jirandwa ni odak e yo machal nade e kinde ma koth makama pod medo goyo kuonde mopogore opogore pacho kae. Mago kod mathoth nyakwara moge jwang'o bed kae thuolo kata opara manyime ahinya mar koni ni gin to gin gik mage modhi bedo kae kawaluoni achiel kachiel. Mane makelo e giko mano ka warango ka chenro mar mbako romo tielo mokwongo ka wantiere kodi ka chama mar fwambo asebedo kae kata ya nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango dakika oseromo kae 20 tok sadek kinde makoro dabet ka kod rowere wago mbaka kungo ne kungo ga yo machal nade to gin gik mage matamo gi kungo. Iyudo pesa to lal, iyudo pesa to lal. Ikoni ga kumoro ni kiki go punda mano beting, ikoni kanyo ni kiki go punda sasa bede nyalo ng'irembi to bende opodhe mana jogo mokalo higni 18 kadhi mana malo. Iwacho ni mage yore moko matamo gi kungo, moko bende gin mage antiere kodgi ka wada winjo duongi wago mbaka ni kodgi achiel kachiel nyakoro moge jwang' ko puonjore kendo wabedo kod ng'eyo mathoth mosebedo katimore. Nyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokeo nyaka sango oriti masane. Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover. Are you ready to turn your Skiza tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skiza tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skiza tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skiza Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skiza tune, Skiza chapa. Terms and conditions apply. Ging'wono mar Nyasaye manyisore ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Kod injili mapuonjo, gwedho kendo loko ngima.
koa kuom jotich Nyasaye mowal makelo weche mag geno. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Inyalo kelo ng'ano to wavete mondo eka wang'e kata ka en ng'ama ber kata ka ng'ama rach. To the said person ni en jakadi. Awinjo ka kowacho ni oja Gwasi. Gwasi. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi ni changi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umo gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaf gi jothumbe nyakoro mago jonka mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum ni kare. Kama nene edition. Benga kaluka Kicha beach nyakoro magajwang sukus. Kamwati memana kama. Kitemana Ngoma Owake. Nyinga en Papa Weekend. Wuok tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10 gi dakika 15 nyaka saa 12. Warom. Nyakwa Ramogi. Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition nothing nyake Supreme Court ngewe abatieki. Oliet Nyakwa Ramogi. Beach ba fota Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj tuak mago Ratil piny. One was gore no opposition. One was gore no opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro. UDA onge kama pose donje. Adwani penje bati. Koso donje kona mane. Saa 1:30 otieno. Siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok. Kai kelo ni kod George Bati. Kik bai. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibiri uri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Minolep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani?
ng'ani tar maka jo Kenya to tenge to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. En about just puonjo jotelo bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyo ni ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakoro moga juang machiegni wantiere kar kae. Chenro mar mbako romo machako sani en twak mwabedogo kod rowere tich abich ka tich abich kaka wuono wadarango yore mag kungo ma ojende tiyo ga godo. En adier gi kungo koso mar kata magi kung e maonge. Abedo kata e chenro mag sani. Nyinga Cleophas Oloch jagi sumo kanya kwar mokeyo nyaka sango aparo ni udlendo ni achiel kachiel kata twak madhi nyime achiel kachiel e mbui mano mar Ramogi TV. Iyudo Ramogi TV Facebook, Ramogi TV Kenya, YouTube Ramogi TV KE. Iyudo wakache mbui mar X ka ituri koda bende mbui me ka duto te e Facebook, X, Instagram, TikTok, Threads kure duto te iyudo kacha at Cleophas Oloch. An ka kod welo ya wuot luo kachiel koda kanyi luo ma rowere pod gin e sikul wada winjo gi achiel kachiel mosewuok e sikul to tiyo kanye angwa winji gi ane achiel kachiel bende kama wantiere kodgi ka mondo wabed ane kod ng'eyo. Koro rwak mondo ibed machiegni kodwa kaka watwak kodgi achiel kachiel kama wada winjo gi nyakoro Ramogi juang okinyi ma kawuono kama wabedo kodgi kae mondo mi wabed ane kod ng'eyo ni gin to gia kanye e kaunti wa ma Kisumo. Iwacho ni kaunti ma Kisumo, Homabay, Migori ka ichopo nyaka Siaya bende gintiere koni e yo madwarore koso gibiro e yo mopogore opogore. Iwacho ni kama gintiere sani gitimo ang'o sani Nairobi ka kaponi gi Nairobi angi kono achiel kachiel mano kama da chako kodgi achiel kachiel nyakoro Ramogi juang chako kod Winfred Akinyi ma bende japuonjre mi thuolo mondo mi omoso ganda okinyi makawuono machiegni. Erokamano ahinya Cleophas kuom miya thuolo. Kaunago erokamano ahinya kuom chopo kaendi. Gi nyinga an Winfred Akinyi Siro, ae dala mar Migori, kamoro ni Aroso, anyawa Sweta. Nairobi ka ane mbalariany mar Multimedia University, ane ika mar ariyo, Applied Communication. Erokamano ahinya kendo machiegni. Geno ni angi konwa kaka ikungo do. Erokamano kaponi ikungo. E ka ikungo be angi konwa kona achiel kachiel machiegni ahinya Steven. I'm Brighton Tavin. Nairobi kanja ponjre mbaleny ma Kenyatta kuma time biotechnology kendo amor wadonje to kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni Ramogi TV. Devina. Gi nyinga dala giluonga ni Avina Dhahabu lakini nyinga in Devina Auma Nyarongo Kamagambo. Nairobi kai ane mbalariany mar Multimedia University ika mar adek kendo atimo Applied Communication. Avina Dhahabu tia Kamagambo Migori. Dobe ni dhahabu migolo Migori kaya mano yudo. Dhahabu rongo ni tiri dhahabu. Dhahabu mathoth. Machiegni Ramogi TV. Erokamano. Nyakoro Ramogi juang kama chielo ala kutanga duoko rakoni machiegni. Okay, erokamano. Gi nyinga iluonga ni David Onyango kae Migori County, Rongo Sub County Kamagambo. Koro Nairobi kae tayudora Multimedia University. Ane ika mar ariyo atimo diploma in journalism kama specify print. Yeah. Erokamano ahinya. Flo. Mokwongo adwa goyo ni Cleophas erokamano kendo kuom miya mondo achop kae. Koro gi nyinga e dala giluonga ni Afilo ngar japuonj. Nyinga ni Florence Otieno jowinjona to awuok e boma ma Siaya County. Kamoro ni Barkanyango. Yes. Barkanyango. To Nairobi kae and multimedia mbalariany mar multimedia atimo Applied Communication to
ane sekendia ika mar ariyo. Erokamano. Erokamano ahinya bar kanyago kanyo ang'eyo en kumoro masekadhe aja hawi nyakoro muya sechopo Siaya. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo flow. Tony machiegni. Erokamano. An gi nyinga iluonga ni Tony Odiwuor. Aja Homa Bay, Ndhiwa sub county, kumoro ni Wachara. Yeah, kwa Bwayo ward. Koro Nairobi kae, I was once a student at multimedia. Natieko last year. Natimo course mar fwambo. To nyocha Mombasa last week nowinjo wabed gi show on Friday. To na travel on Friday Thursday gotieno. Tachopo Nairobi ka. Koro na sani to an Rongai. Yeah, nabiro limo jopuonjre man kanyo kon gi achiel adek mana we machalo kaka Winfred Gin. Yeah. Erokamano. Kendo kuom yudo thuolo mar biro watimo mos juma mokalo ni wuotho kendo ibiro Nairobi. Ok watimo chenro. Meni en gimoro malit kata kamano nuwinjo gimomiyo nok wabedo gi chenro mar rowere chieng' tich abich mokalo kaluwore kod tho mano mar Francis Ogola mano jamadar mano wewe masira mar kalapapla juma mokalo. Kata kamano rokuni machiegni kano dalose weche gi mag kungo kendo kanya kama da chako godo achiel kachiel. Penjo mokwongo ma uduto nyako duoki, bende ukungo kata kungo ni bende nyalore e kindu kaka rowere? Mana kama untiere karaka. Devina, achako kodi. Kungo nyalore, to bende ikungo? Kungo nyalore. Kendo akungo, lakini ei rowere, yes onyalore, but samoro tamore. Parono akiaka flow iyiere gi wachno koso bedo mopogore korika irango kungo e kind rowere kata kungo ini wuon kaka ichake? Ana wuon aneno ka yes akungo mana kaka Devina osewacho kungo nyalore lakini samoro tamore kalingana gi gik majikale yudo ka seche moko mikungo no matin ama oonge kabisa. Koro tuan kungo nyalore but situations sema samoro deter. Obedo matek. Bedo matek kabisa samoro. Tony, isewuok oko mar skul, nintiere skul, pod in rawera. Kungo en gima nyalore kendo nyalo wacho ni en gimoro ma kando temo nyalo bedo ni dika. Kungo nyalore lakini o depend gi omenda miyudo. Onge kaka inyalo yudo siling 10 tidwa kona ni idwa kungo siling 9 titiyo gi siling 1. Kaka luore gi kiwango mar ngima ng'ato. Seche moko iyudo pesa moro maber mabet bup koro chuni ni nyaka kan pesa moro matin. Kian ka yudo pesa to nyaka kan gimoro ka 100, 200 mondo ang'iane ni chieng' moro ka mwani adwa timo gimoro to anyalo timo gi pesa na makungo ka. Kungo to nyalore lakini luore gi kaka ngima ng'ato en. Seche moko igombo ni mondo ikungi to gimidwa kungo no tionge godo. Koro chuni ni nyaka itiya gi matin miyudo no. Koro kungo tibiro maybe biro kungo bang'e kise bedo ka lweti bup matin. Erokamano ahinya Brighton. Ino kungo koro kuma donje kango. Nyalo ni wakungo ang'o? Winjo kanyo gima Tony osewacho, wacho ni ikungo omenda. Ikinde montiere sani. Gik mathoth nyabedo kata ka ikungo. Ibedo kata ikungo kaka itiyo gi sukari. Akiaka mbalere utedo i sikul, kata utedo oko, ikungo gas, ma itiyo godo. Ikungo gik mathoth, inya kungo fare mar biro town. Mane kama untiere kacha. Ikinde ma walose weche kungo. Iwinjo kungo ma walose kawuono e kind rowere e yo machal nade? Erokamano na Cleophas. Mokwongo dawacho ni kungo kaka wan rowere en gima nyalore ahinya. Doko mani challenges ma biro gi yore mag kungo gi makoro ng'eny. Kech samoro kwawe kata ni koso pesa minyalo kungo, inyalo bebe ni in gi pesa but bedo gi gimiluongo ni financial discipline mar manage pesa mise kungo no samoro bedo matek. Koro inyalo yudo ni inyalo bedo ni seche moko ni set aside pesa moko mise kungo to nitie achiel ariyo adek moko ma jatuchga. Inyalo pok itiyo gi pesa mise kungo no. To kata on the other note be inyalo yudo ni ok in a position mar yudo pesa minya keto moko tenge e yor kungo. Koro ato kian
anyacho ni kungo to nyalore kendo wan kaka rowere onego embrace culture mar kungo pesa no, but challenges ma rowere face ema onego wang'e ni kaka wanyalo temo address gi. Kech kungo to ber kendo iwacho ga ni kikungo pesa to pesa mikungo no chieng' mono resi. Koro wacho ni wan kaka rowere onego embrace that culture. Koro challenges gi mwanyang'iyo kaka wanyalo temo golo pacho mondo wakony culture mar kungo e kind rowere. Agoni rokamana ahinya. Ang' waduog round mar ariyo ka wapenjo kaka itimo kungo e yo makare. Kata ka itimo kungo achiedhnere gin magi. Gin ang'o mamono ji kungo? Winfred, ikungo to ka ikungo itiyo gi style machal nade, to bende ni moro wanya wacho ni nyalore to kungo koro ka kori inyalo define e yo mane? Okay, akungo lakini matin. Akungo lakini matin. Koro ingeni kungo anya wacho ni en kang'iyo meaning mare kata kaka temo lero tiende. Anya wacho ni kungo en kano pesa, bath pesa mar yutoni mondo mbele gik manya biro mbele ng'eny. Koro inyalo tiyo godo mbele kono donge. Koro aneno ni kungo en choice mar ng'ato, yiero mar ng'ato. Anyalo amua ni akungi kata okakungi. Pesa yes anyalo yudo onego akungo godo. Lakini kama amua ni okakungi dongo kadhi kungo. Lakini kama amua na kungo beluore gi level mar yuto mara. Koro yore be ng'eny minyalo kungo. Nakawacho an gi piggy bank kata bank awach ni an student ka andonge idoni jomoko gionge bank accounts, jomoko ing'eni nitie jomoko makata ID pok giyudo, jomoko no join kapok gi ochopo. Koro idoni bank accounts bank idhi e bank timi piggy bank kata nyadoli minyakane pesa. Koro magi ng'eni ka indikete coins ang'o node matindo gi minyalo yudo. Mano mar rawera, mano pod ber en ben kungo, kochuno ni nyaka ikete bank eka luonge di en kungo. Koro en yiero mar ng'ato. Ero kamana ahinya bikono ni achiedh nade magi mantiere kata ka odoko ni en yiero mar ng'ato kata kama intiere. David, ochal nade multimedia kata kama intiere kwa wacho weche mag kungo, bende yiere gi jotwak manago kae ma osegolo paro mopogore kotendo gima ging'eyo ni kungo en? Okay, rokamano. Mokwongo paro manyalo jiwo en mar Tony. Tony owacho ni wakungo mana gime wango. Ka onge to onge. Kaka sani ka golo example multimedia kacha. King'iyo ni to kich kaka sani anan ajapuonjre. Pesa mabiro kungo en pesa kaluwore gi kaka pocket money mayudo. Awach ni kioro na e juma ioro na 500. To 500 idake hostel. Hostel ka chiemo aya gik nitie gige puonjre matindo kaka kalam inyiew mago to igolo kuom pesa. Koro ibiro ng'iyo ni kitimo kata budget mari over 1 week idhi yudo ni pesa minyalo kungo oonge, to kikunge idhi kungo to lakini ok idhi hinyori nikech koro ikungo. Koro wacho ni kungo iwe chamo lunch ni kungo, samoro iwe timo ma ni kungo. Koro idhi neno ka idhi hinyori in the name ni kungo. Koro kungo luwore gi kit pesa miyudo, kit kako fuku ni chalo. Kiyudo Singapore man kaka Tony osacho ok anya kungo Singapore. Ka yudo 100 inya wacho ni waket achiel. But koro kungo gi antaneno ni luwore gi kaka ofuku ni chalo. Akia ka iyieri kode Devina iwacho kanyo ni ka Singapore yudo ok dikungi mo mantie kumoro ma ni ka nyalo gi Kenya ka ng'ato nyalo miyi geno gi matin mathoth chakoro komiyi to ere kaka nyalo bedo gi thuolo mar kungo Sh100,000 kiyudo to Singapore ni kungo notami paro no donjo e yo machal nade iyieri kosipogore kod paro makamano? Pogora. Nikech owacho ni koyudo Singapore to konyalo kungo. Nosenjore ni inyalo kungo gima in godo. Amwa ni an adwaro gini gi gini. Mano koro wadhi luongo ni ng'ato ichoro budget mari. Acho ni adwaro gini gi gini to we apog ma abong'eyo chieng' moro akan part man godo ni. Singapore nya pogo Sh2 wiye kanyo mikan
pod inyalo kungore kata obed matin. Koro luore mana kaka i budget kendo gi yiero mari. Kata Winfred nosenyiso ni en ga yiero mar ng'ato. Inya bedo gi pesa mang'eny to kiamua ni ok ikungi bo kikunga kunga. Kiamua ni dwa kungo be in gi opportunity minyalo kungo godo. David, bende yie ni nitiere 50-50 chama bich to we abich? Nya yiera gi mano. To koro kano siling aparte. Kele koro kare. Koro nitie achama beach takana beach. But gima wacho ni luore gi gik manie mbele ni. Hachi ni ka in gi gik mang'eny midwa timo. To in mana gi Singapore. Ami example ni chiemo nitiere ka. Haya, gige somo ine minyiew. To janyuol oro ni pesa 500 e juma. To mondo mi kende chiemo mayot. Nyalo kabi 50. Mani chamo chiemo mayot be okiyieng irawe arawa. Koro kwa ng'iyo mano to gi kaka idwa kungo. Dona kungo tidhi kungo ndio. Lakini idhi hinyori mang'eny. Idhi kungo to lakini paro moko dhi donjo ni mang'eny makoro koluore gi kungo mi kungo gocha. Koro ato mano pod atamora ni achama beach tawe beach. Ka tin to ngi kama idhi kode te. Lakini ka ng'eny to anyalo kelo paro mar kungo, lakini ka tin to ok ane tiendi kungi. Davina? Anyalo duoke. Iwacho ni ioro ni pesa chiemo, koro mano gi dhongere dhi luongo ni scale of preference. Keti yiero mari dwaro mage midwaro ahinya ka. E school isocho gik ma wadwaro, chiemo, kalam, nitiere mamoko ma wadwaro lakini ok ochuno. Koro kungi ket tege gik mochuno king'eni level ni mar yuto gi level mar pesa mioro ni no. Koro podo ok wayudre kode. Aya, mane gima mantie to kaka machopo giko. Ang'en geno mara ni Davina gi David angi yudre yo makare. Mana kaka gintiere karka. To achiedh nade mane mantiere karka. Chopo pra beach. Awacho ni ng'ade nus. Chama beach to we a beach. Bende ni gimoro monyalo bedo godo kaka rowere an komi Brighton. Yes, erokamano ahinya. Ada doke wach ma Davina gini aneno kok winjre. Kamano. Nikech ing'eni sani wacho kaka rowere, pesa miyudo nyalo bedo ni ok kata for gik midwaro te. But nitie gik moko miluongo ni basic needs. Basic needs gi ema inyacho ni pesa miyudo no itemo put into consideration ni an gi pesa maromo kama kama. Iting'e nitie pogruok e kinda gik manyaka ibedgo, gik migombo bedogo, gi gik midwaro bedogo. Koro samoro inyalo ni in gi pesa, to nitie gik moko migombo, to ok gin basic needs. Koro mano ing'eni dhi konyi reduce budget. Matine ni i cut that budget short, matini in gi pesa moko minyalo kungo. Koro graduate ne temo wacho ni samoro inyalo bedo gi pesa, to kata michamo cha idia. Matinde ni pesa ma in go no kata basic needs ka ok onyal meet kata okoromo kaka idwaro no. Koro in that case anyacho ni ok ane tiende mar kungo pesa tihinyori. Odoko ni onego embrace that culture mar kungo pesa, but ok onego bed ni koro watere okang' moro ma ikano pesa ni save tinindo kech. Ikano tinindo kech flow. Ochalnade yiere gi jotwak koso paro biro ma opogore ka irango kaka gintie winjo paro ma Brighton osegolo. Ken tinindo kech. Awinjo paro ma jowetena osegolo kae. To anya medo mana jiwo paro ma gigolo. Yes, kungo wanyalo kungo pesa. Wanyalo kano omenda. Anyalo wacho kamano kendo eyo mayot kabisa. En mana ni most of the time sani rowere neno like rowere o develop gik mang'eny. Iyudo ka there is this nini miluongo nango na cha peer pressure iyudo ka ng'ato ing'e maber ni yes janyuol oro ni pesa mang'eny omenda mang'eny minya yudo bathe mitiyogo gi bathe mikano, lakini koro in idwa ketrie klas moro mok idonje cha ing'e ni osiepni ni kata koko kano kata koko kungo pesa to en the parents are very able
makata ko goyo seemed like there is something urgent jonyuol nyalo cater for that but ining'e maber pesa mo maybe kitaki konyi gi jo makonyo sani ji well wishers gi iyudo ka in ikonyi well wishers oseoro ni pesa lakini koro idwa ketie klas mar gicha iyudo ka itiyo gi pesa e yo moro marach ma kiwinja nati ji dhi out cost kata siling 1,000 in be dwa ni isori e tiendgi ibi out to kan idhi out of budget tinge maber ni iseketo basic needs ma ng'ano ne giti kamae moro ni kan lakini koro olruok mantie diere kae ni is where we cut the line is where we draw the line koro nanyalo wacho mana ni yes rowere konya duogo piny pachgi gi reason kaka like from the view of family backgrounds to I think ni wanyala kungo pesa yo maber kendo ngima nyalo beta maber. Breton aloso kato wacho weche mag kungo to kungo wacho ni onge tiende ikungi to inindo kech kata inyuri in gi paro machala de kotere kod paro ma Breton ko mono tadier wang'ani like dhano nyaka chiem pile dong wang'e maber ni kech to nego ji koro dhano nyaka chiem kin gi pesa ing'enya maber ni like kini position mar kungo pesa kunga to kine position ma ok inyal kungo like iyudo matin kabisa ma ok inyal kungre betie ma yie onge aja ikung pesa tinindo ai onge tiende kungo pesa tinindo ke ochal nade weche gi mag kungo chal ka gimantie gik ma thago ji ahinya win friend weche gi mag kungo winjo pak jotwak kama gintiere karka kungo ikunge style machal nade wacho ni kungo tikungo matin koro kaka kungo koso chandruok ma jikadhe kaka kungo gi chandruok bende ma jok moko isewinjo kanyo kakadhe kata ma ini wuon bende ikadhe winjo kanyo kantiere mar koso chiemo e ot tikano pesa e bengi kata in kode piggy bank machalo kama entiere kata iwacho ni ok dimuke sano mondo migole kama entiere to denyo samoro iwuok idhi e class kata iwuok e library kidok e hostel to ngima tek kungo to sani awacho na kungo mana kana ko ni nitie gik moko kaka piggy bank mar nyadoligo gi sani apoda tiyo gi nyadoli nikech pok ayudo kamoro motegno ma pokidwa idea godo lakini income ma pok otegno pesa ma yudo koro ka acha from experience mara chon matin ngeni koso puonj motenore kod yore mag kungo naonge godo kabisa naonge like idea mora mar kaka nyalo kungo yudo ka akunge pacha kani boy udore akunge pacha nikech pesa orna M-Pesa donge achni mano kana aje iga mar 2022 akunge pacha pesa orna M-Pesa lakini awacha ni pesa ni adi save adi kungo maromo kama indi lakini akawuoka donje supermarket ni awuok gik moko te mana dwaro to awuok gi siling achiel modong ma siling achiel ni en odong ni idhi nyiew godo credit migoche go dala ni onge pesa chakido kono gini nikech naonge puonj mora kaka nyalo kungo koro koso puonj e yore mag kungo omenda nyalo bedo achiel kuom gik manyalo miyo ki ikos kungo nikech ikunge pachiere kaka i expect ni dhi yudo gimoro bang'e manyalo konyi onge donge koro ka adhi e machielo wan gi achni gope ok rachi ka ogowi ber kabisa nikech luwore gi chandruok miyudo lakini ka ogowi mar kaluwore gi kiwango mar yuto ni kiki ka ogowi madhi mi shida bang'e awachni adonje kaka kata gowi mar 30,000 donge okakono janyuol donge an ayudo osani endi apoda japuonjre kamoro motegno ma ayudo yuto moro onge kaka dhi chulo maendi bang'e onge bedonge adhi kungango kanyo nikech pesa mora ma ng'adala kabiro na kata ma iorona adhi chulo gowi donge manyiso ni onge adhi dongi mora kata matin monego bedni akungo koro ikawo kata ka en gowi kata idonjo mane group idonjo kaluwore gi kiwango mar yutoni makata ka ng'ochopo sama ichulo pod iyudo gimoro matin ma inyalo kano manyalo konyi bang'e kik ichak idoge kawo gowi ka ichako chenro gi duto mag kungo iwacho ni onge kod puonj wi weche gi mag kungo ichako mana kungo e diere en ang'o manoteri e paro mar chako kungo kane pod ionge kode kinde mokwongo kane chako sombi e mbalariany en ang'o mane otriga imi wacho ni ero koro kinde oromo mar mondo mi achaka ne kungo koro
Achni mana dongo alafu pogruok gi janyuol. Ng'eni kanyo koro miyo achni growth miyo koro pacha bedo maleo kendo koro abedo gi luoro nikech sani asepogora gi janyuol. Onego bedni sani abedo gi paro moro mar ng'at moro maduong' cha ma anyalo yudo yore makonyara godo kata sama janyuola gochone to kona ni pod onge gimoro monyalo orona nyaka tayud gi kamoro manyalo make donge. Koro mana paro no nikech kisebiro e mbalariany janyuol ok dhi bedo kodi sacha ni mama dwaro ma baba dwaro ma mano ok en gima dhi timore. Nyaka tibed gi gimoro manyalo konyi manyalo konyi sama gimoro obiro apoya. Wach ni kata kaka imiyo assignments ani endi donge in gi printing nyaka idhi timo nikech kinyo nego bed ni submit assignment donge. Koro ka idhi timo printing ni nyaka tagoch pile ni mama adwaro pesa mar printing kama an gi kara moro kamoro ma adhi gole kata ka mana 100 ama 200 monego print godo adhi agole. Koro mana awach ni pogruok gi janyuol alafu koro fwenyo ni asebedo ng'ama duong'. Ema nomiyo koro achak kungo. Erokamano ahinya. Tony, yes. Ine kar tiegruok itiegori iwuok oko kendo ineno pogruok mantiere ka intiere oko gi ka intiere iye. Nitie chenro mopogore mantiere kar ka. Mana kaka iwinjo ka Winfred bende lero kar ka. Nitie gik mamiyo ichako kungo. Nitie gik moko mamoni kungo. Nitie gik moko makiparo bende itimo gi yore moko ma ok ni kare ma samoro nyalo duoko chien paro no mar kungo mondo mi ochop kare korka kori. Gik mage mano bedo kata niwacho kanyo ni kedo siling 10 ok nyal chamo siling 1 tikan siling 9 korka kori. En ang'o makelo midhiero machalo kamae kuom ranyisi ka in e skul gi sani ka intiere oko? Okay, kaluwore gi ngima ma ng'ato dake. Seche moko inyalo dake ngima moidho to yuto mari ni piny. Koro inyalo yudo pesa ma chalo kaka yudo siling 10 orni siling 10 to budget midwa goyo en budget mamalo kabisa. Koro onge dhi chuni ni iti gi siling 10 cha te makata siling 1 ok inyal kano. Lakini kisewuok e ngima mar skul te idhe ondama mamalo makoro iyudo at least pesa moro mabet bere. But ngimani kaka iketo ngimani nyalo miyo ikungi kata nyalo miyo ok ikungi. Flo no wacho ni wach mar peer pressure. Nitiere gik moko mabiro apoya nono. For example, weekend ka ok idhi e tich. Koro osiepeni obiro. Giwacho ni wadhi uru kama. To budget no kipango seche moko ionge pesa tisebedo ga kikungo. Dhi chuni ni nyaka igol pesa ni mikungo cha iti kode. Koro magi gik moko manyalo miyo wati gi pesa mokwachano. Lakini kiyudo pesa moro maber to make sure ni ikungo nikech seche mikungo cha inyalo yudo pesa moro ma chieng' moro ka gimoro timore inyalo wacho kata ni gimoro timore tionge pesa sechego. Koro inyalo dhi account ni mane kunge cha tiwacho ni wadhi mondo akaw pesa makama kata ka iwinjo ni jonyuol dwaro pesa moro dala inyalo konyogi kata kiwinjo ni ng'ato tuo kumoro inyalo konyego. Alafu awacho ni lifestyle. Nitiere ng'ato ma en ngimane te is full of gik ma pore, gik ma timore apoya nono. Koro ka in ngimani is full of gik ma timore apoya nono, inyalo bedo ng'at moro matek kabisa mondo mi ilos kari. Alafu wan kaka vijende nitiere gik moko manyalo mono wakan pesa. For example, in ga 1,000 tiwacho ni 1,000 ni gombo mang'eny. 1,000 ni watim nang'o? Adhi aket ne Manchester katugo gi Man U kasto ayude siling 10,000 moro e wiye. Koro kitemo iketo 2,000 ni cha igole, for example ni kane igole. Koro kisegole to iketo ne Man U te seche gogo ogo Man U 5 nono. Example no ogo Man U 5 nono. Koro isechako bedo gi stress. Iwacho ni pesa na kungo na geno ni adhi yudo pesa moro e wiye. Koro inyalo keto ni ibedo gi paro moro mambele kasto paro ni dhi fail. Koro ko fail tibedo stranded. Koro watemane loso strategies mwanyalo kano go pesa wa ma watemo mondo wakan pesa makata ka emergency owuok to wagolo pesa cha
to waneno ni watimo kode gima owinjore. Ero kamana enya wacho ni mano paro mantiere nyakoro mo jwang kanyaka sani penjo biro mopogore nitiere janeno moro ka maoro ote ten bende na rawera oluo chenro achiel kachiel adani mondo mwakala ne ote no sani mondo miangwa winja ne kama ka wacho paro machal gi mano ma jotwak bende wacho kachiel nitiere ote mowuok kanyo kuom Eric Ogola mano ote mantiere kar kanyo ka wachako gi penjo ma kawuono ma wacho ni rowere nyalo kungo nade mane penjo mwapendi kacha inyalo konowa inyalo miwa pachi kokalo e mbui wachiel kachiel mondo mwawinji rowere nyalo kungo nade mane penjo ma kawuono ote mar Eric Ogola wacho kama yudhe nyaka koro rode malal gi omenda gi aoyaye. Expenditures must be pre-planned and budgeted for. Mogik, impulse or maverick purchasing ema kelo midhiero bang'e. Eric Ogola yiere koda wach ma Tony wacho, ma Flo wacho, David kachel koda Kadevina, Brighton koda Winfred wacho kanyo ni inya chopo kanyo inyiepa kiwuok gi siling achiel. Ipenjri ni en ang'o motimore iye ka miwuok gi duto. En samoro ma ipenji kanyo ni nyaka yudo eyo machalare. Odonda ika achiel to almost ang'wen. Mantini kwa duogo ka wayudo thuolo mara yudo seche moko mantiere mano mopogore. Ka sani en saa 4. Nitiere ote mangwa biro ka mondo mwasom mathoth momedorno kokalo e mbui magwa mag Facebook gi SMS. To sani ino namba mantiere piny kanyo. Namba no goye. Ka waduogo igo namba na achiel kachiel ka to ka igo namba no ang waduogi kodi achiel kachiel banka waseka yuyo masani kine kwa duoga kama tichak go simu no wadhi mako gi kachiel kata ka Devine mawuoyo wadhi chungi wawinji ijaneno ma waero bende kama intiere waka yuyo masani mbakoromo waduogo ka kod Isle Beach bende ka ene county ma Homa Bay mondo mi okonwa ne yiero mag jo UDA ochopo kanye yiero mag grassroots mago mag jo UDA dhi nyime ne gichako saa 3 mar okinyi ma kawuono ang'o ne county ma Homa Bay ma en namba 2 kuom jogo mochiwo jochung' mamalo ahinya e piny Kenya e jogo mano chung' gi duond bura mara UDA ka gidwaro lemo mopogore duond bura no. Waduogo bang' yo masani kik dhi mabora. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Amen. Dial *811*495# to get Our Father. Tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie tu na namba yako ya simu. Nakusote. Ka in jawuoth mar matatu e safar machiegni kata mabor, non kendo yang ni chulo fare mari kokalo e yor mbui. Non ane ka yudo risit mari e simbi. Kama sira ujuki, kendo idwaro ni ochuli gi kambi mar okumba. Risit mari kata digital receipt e neno mari ma ibiro golo. Ka in wuon matatu, dwarore kokalo kuom okumba mari mondo ibed gi yore mag chudo kokalo e lony manyasani. Mondo matatu mari oyud okumba. Mambo ni digital. Tudri gi jal ma uso okumba mondo ing'e mathoth. Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo. Hii mara ya 4 nikaweka shilingi 100 kaona napanda yapanda ikafika 500,000. Nikamusisha msichana wangu mkubwa nikaniambia dadi toa hiyo usiache toa. Nikasema wacha tu niendelee tu kucheza. Ndio ikafika 1.4. Nimefurahi, yani hata nimeona ni Mungu tu. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi. Alafu na mjengo wangu kidogo ambao nilikuwa nimeuanza. Na vieta ni iko sawa kabisa.
Kochonjo. Avieti ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 359. Nyakora mogijwang machiegni kendo arwaki chenro mar mbako romo kama wadhi nyime gi loso kendo wago tarubine counties mopogore opogore gik mosebedo kata katimore achiel kachiel na wasingoni ni kano wabedwangi koda kaiti gigo matimore e kor gwengewa kamora mora ma jofwambo wanitiere sani ya wasingoni waduogo koda Alia Beach jafamaro e county ma Homa Bay yiero e county ma Homa Bay nyaka sani kotenore kod duond bura mar UDA to chal nade Alia Beach oyaure okanga penji ni uchiona de county Homa Bay gi koth koso onge anene to gikanyo koth nitiere to ka koth nitiere kar kanyo unade nyaka sani kotenore kod yiero maduond bura mar UDA mano chako kiny makawuono Cleophas Olochero kamana yenya mana kiwacho no wachio kod koth county Homa Bay kandi kata kamano tije wa mapile to wadhigo nyime kendo mana kiwacho ni wang'eni odiochieng' ma kawuono duond bura mar UDA nopango yiero mag jotelo koro gwenge kata grassroots election ma timore e counties abich ma pacho kandi ka Homa Bay county ka en achiel kuom counties abich ma koro duond bura mar UDA obage yiero mag jotelo koro gwenge ma ochakore okinyi ma kawuono mana kaka wacho Cleophas Olochero ni county Homa Bay ka en achiel kuom counties ma ogolo jochung' mathoth mokalo malaro kom opogore kochakore ward nyaka nyaka county giduond bura mar UDA kendo kaka nyalo neno ka en achiel kachiel wabiro e skund primar ma Omulagar mantiere kanchuk bura makarachuonyo ma en achiel kuom tesende mag luto ombulu ma sani koro duond bura mar UDA tiyo godo e chenro mar yiero jotelo makoro gwenge ma sani koro dhi nyime kuonde chung'ute bucha boro e wards 40 mantiere e county Homa Bay kandi Cleophas duond bura mar UDA ni kod jochung' kata jokanyo mage maromo 141 ma bro dhi nyime kod chenro mag yiero jotelo mopogore opogore county kandi kendo en chenro ma kaka wacho ne endo dhi nyime kuonde chung'ute buche aboro manitie county ma Homa Bay kandi ka ketho sanyal neno ka nitie joma pod oriedo line kandi katimo chenro mag yiero mari kendo en chenro mitimo e lony manyasani ma neno ni mondo tim e yo mapiyo mondo mi chenro no rum ka duond bura mar UDA no wacho ni gisekedo kenge makare ma neno chenro mar yiero ma kawuono dhi nyime kandi otim makare ka kamano koka ketho san ka achiel kuom jotelo mosebedo ka ng'iyo weche mag yiero e duond bura mar UDA e county Homa Bay kandi mabiro pimne to ere kaka gin lemo mage milaro to ere kaka chenro dhi nyime kaluwore kod chenro mag seko maneno ni chenro mag yiero odhi makare Homa Bay kandi ibo chako kod nyingi ting'iswa ni gin okenge mage minang'o gene mong'eyo ni kocha dhi nyime mar jotelo mopogore opogore ma duond bura mar UDA e county Homa Bay kandi machiegni. Erokamano ahinya Alia Beach. Bongo adwa wacho ni yiero ochakore okinyi sani kendo osedhi maber to moloyo te ni wayiero e kamiluongo ni polling station kata polling center and polling center ka iyiero ji 20 e polling center ka polling center e ward ka ward and kuom ji 20 gi wan gi jok ma iyiero matelo ne jo miluongo ni jopur wan gi jok mi yiero matelo ne jo ohala wan gi jok mi yiero matelo ne jo miluongo ni jolony kata professionals wan gi jok mi yiero matelo ne jo miluongo ni joma nigi ng'ol mopogore opogore kaeto wan gi jo mi yiero ma telo ne jo miluongo ni rowere kaeto wan gi jo mi yiero matelo ne mine. Yes. Koro agombo wacho ni a polling station Omulagar ka ene West Karachuonyo ward ene Karachuonyo constituency Homa Bay County and Homa Bay County nigi sub counties aboro nigi constituencies aboro registered voters kata jomo register e duond buchwa moero ma en ruling party mar UDA gin dhano mokalo dhano 140,000 mose register to moloyo te ni officials miyiero e kanyakla te e Homa Bay County mangima biro romo dhano 17,500 e county mangima. Koro
wan gi geno kendo wan gi yie ni joma biro wuok oko mondo go ombulu gin dhano makalo 60,000 kadhi mbele e kaunti mangima. Kendo aparo ni Omulagar, aparo ni maendi onengo dhi on record no Omulagar e polling station mane oyiero mane ogone jatend piny masani matiyo His Excellency Dr. William Samoei Ruto ombulu mathugul moloyo kuonde duto e Nyanza mangima. Aparo ni mano onengo ng'ere to moloyo te e county e Omulagar polling station ka ema wane gi jomo register mag ombulu moinga 500,000 magin johera mag duond bura mar UDA te. Cleophas weana winya ne moko kuom jogo ko mosego ko ombulu ka mondo giso ni do chendo ne chalo nade to be gineno kantie pek moro kata en yote kalwe ko ombulu ma ibro chago nyingi to nyiso ni isego ombulu mare kata na ka chendo chalo nade machiegni. Erokamano Alia Beach kuom ya thuolo. Ani luonga ni Mary Ochiaga Nyaimbo. An achiel kuom jogo ombulu ma Omulagar polling station. Wabiro ka okinyi mondo wago ombulu ma kawuono odiochieng' mwasebed kwarito gi kinda kendo ne wagombo ni mondo chopi mondo wago ombulu ni. Mondo ka okinyi to wapuoyo chenro mantie, kura odonje wang' saa 2 kura osedonjo, otim chenro maber, mashinde ma Omulagar ka tiyo maber, jogo kura bende obiro ka okinyi makata chien ka ji pod oriedo mondo go kura ni eri. Gin gi siso mar go kura ni ahinya, kata koth chwe to ginyal weyo ma gigo kura. Kura osegore maber, magi e sani chiegni ji 500 oseluto kura ni Omulagar polling station ka. Wan gi geno ni kabiro gikone to atamalo ma oingo 80 biro bedo ni osego ombulu ni. Wago erokamano. Erokamano Cleophas ka pok aduoke studio we akawa ne pach ng'ata achiel ka ndi ngiso ni nyingi to chendo mar go kura chalo nade bisego to ere kako chalo. Erokamano jaduong' Alia Beach. Mokwongo ni luonga ni Mordecai Ogembo. An achiel kuom johera mar chama mar UDA kendo achiel kuom jogo mobedo registered Omulagar polling station. Adwa wacho ni process ochakore maber kendo wamor gi chenro manotim gi party headquarter. Nikech material osodonjo gokinyi maber mabasa 2 wang'e nwasechako go ombulu. Kendo gima moro ni machine is very efficient. Idonjo tichiwo ID dakika achiel to details obedo display titieko process. Koro wamor kata bedi Nyasaye okelo gweth mar koth ok otamo ji go kura, ji opong'o ka kabisa kendo ji ng'eny kendo wageno ni kogik odhiambo wabiro bedo gi at least turnout moko tin ne ji 80%. Koro wamor ahinya kendo wahero chama kendo Nyasaye otel maber. Erokamano ahinya. Cleophas Oluoch mano mana moko kuom johera ma jokanyo mag duond bura mar UDA ma osego kura kaendi kendo en chendo ma dhi nyime kuonde chung' ute buche 8 ma be kaendi kendo Cleophas wabiro bedo kwalore mondo wang'e ni to ere kaka chendo mar yiero jotelo mopogore masani kod duond bura mar UDA timo e kaunti ma be kaendi biro dhi nyime kendo en gima pod walowo mako gik weche manyien mabiro mbele kanyo to wabiro nyiso joneno mag Ramogi TV ni to ere kaka chendo mag yiero masani kod dhi nyime e kaunti kaendi ere kaka UDA ochane to gin ng'agi ni mabiro wuok e joloch lemo pogore mo jokae lando kanyo ni biro wuok kalwe kod yiero masani kod UDA ochano e kaunti ma be kaendi Cleophas. Agoniro kamana Alia Beach. E kinde gi kangi yudo thuolo mag ringo ward mopogore opogore no kanyo matimore Agoro Sare, matimore kuonde mopogore polling centers mopogore opogore kango yudo thuolo mar ng'eyo kendo mag ng'eyo gigo matimore e alwora. Ne ichako mi watwa ka koth chwe masani bende chok koth osechok. Kendo wagoniro kamana dhi nyime kod tich makare mitime county ma Homa Bay. Nyakoro moge jwang' kinde medo mana sodo waduoge to ka wuok e yiero mag UDA ang'eni an gi joma der wuoyo weche mag siasa iye ka gi jo UDA wan kod gi studio ka wamoyo gi mana thuolo chieng' machielo giduogo wach siasa magi mag ojende ka gintiere kar kachiel kata kamano wadhi nyime kod twak waseyiere ni kungo en gimoro maber donge koro kwaseyiere ni kungo gimoro maber achiel nade magi mikalo e weche gi mag kungo e kinde ma walose karka mokwongo nitie moko wacho kanyo ne gopunda wawacho pile Ramogi TV kani kikigoye asasa onyang'ie rembi to bende kikigoye ke nyathi ijegni 18 isekalo oyieni mar dhi nyime kode Devina.
achiedh nade magi mantiere karka ng'ato der mar kungo ahinya to dhoge mit ma konena na gimoro oneno sweet odarego oneno ang'o odarego en gimoro amora dhoge mit nyalo rego kata dero temu tieki ng'ani nyalo kungo nade gi achiedh nade mantieki to moko misekale ponono gi magi kapok awacho achiedh nade ma ng'ato nyalo kadhe ka kungo ne an gi yo moro maber sana mar kungo ma an personally atiyo godo mokuongo nachako ga gi tiyo gi box moro matin nakete pesa lakini gimoro miluongo ni miluma matin ko ing'ani adhi kang'e nakoso pesa to chunya moro nyisa ni Devina in gi pesa i box ko ing'eni pacha ing'eni adhier na onge pesa cash lakini pacha ni gi pesa chuno na adhi aturo box na cha koro an yo no dhi motama yo mana yudo ka ber sana it already gichana moko ka dichiel Cleophas igolo tete iwito agolo okawito gino poda keto anyume lakini pesa no nie pacha sate anyumo lakini aduoga kawe koro an kungo no notama koro mana dhi ayudo ka konya kabisa en chama en yo mar chama ing'eni chama dhi bedo kagima en compulsory en gima nyaka titim nikech kochopo namba mar ng'ato nyaka titer idhi atemo matek nyaka yud pesa no mater ing'eni okachul gowi akungo pesa na akano kanyo kadhi chopo time na timia koro ka rowere nyalo yudo opportunity mar donje chama mora mora en yo maber kabisa mar kungo koro achiedh nade mag kungo kata kaka wacho ni ane chama no koro achiedh nade en yo mar yuto samoro igombo kungo kata winjo ka jowete ni nie chama but ok inyal donje nikech ionge pesa ionge yo mar yuto mar gadier yes ioroni achni ioroni gi janyuol but oroni gi needs oroni ka nitiere gima oningo tim gi pesa no koro yo mar yuto en achiedh nade achiel kendo machielo en aola manie kind rowere ineno ka wadu timo gimoro uoloru ni wadhi wambe idhi timo in pok ni madho kong'o lakini nikech yudo rowere ma madho kong'o kendo gidhi giyiero mabeche tek imbi ketorie kendo idhi ming'iew to ka wacho point mar dhi ng'iew gima jowete ni ng'iew kawe luonge ni aola kendo entiere gimoro miluongo ni achni tiyo gi pesa e yo marach ni koro in godo ineno ni account ni nigi pesa koka noorni dala itho tiyo go atia nekech in godo mano en another challenge e joma kar kungo nekech koro idwani itigo atia idwani tigo atia Cleophas kamane dwaro mantiere karaka ipenjori ni ero kama mantiere kama igi mantiere kungo ni kungo yo machal nade David okay ero kamano Cleophas okay kungo mokuongo kungo adacho ni en gima nyaki kete pachi nyaki kete pachi ni ada kungo nyaki bed gi paro no kisabet gi paro no kidhi kungo okay an kena chako ambe na chako mana gi kaka Davina no chako na loso nya box na moro matin koro shida mana yude box no ni nyundo kon ngene kena loso to nyundo bene an go machiegi but kene mano ne yudo kikoka donjo Multimedia University first semester machano do kene pod ngene kiko kidonjo school pod janyuolo eri por kikwa matis ni pesa donjo ngata kumitere moko koro tani koro mane paro mano biro na mar kungo no koro na kungo lakini kene janyuolo sano na sacha kung'iyo gweno ka pod wendo pod yoy koro kino sano ka sacha kung'iyo wach mar oro pesa cha koro yudo kada ni kigo sime onge mane paro mano na maketho box cha to kaka na kethe cha ana ni gini mia shida koro akawo pesa na keto e sime mano be naneno kotamore koro mago gin shida mar ariyo shida kendo ma jichak yudo kokalo mag kungo gi en gimoro ni gopunda man ka pacha tano ni okono beni kede kata ne ni kisa gi kigni 18 nego beni gole kich sani kedang itim random check up university kata kuonde mag somo gi dang yudo ni atamalo mang'eny matime kuom jok matime go onge gimo konyo kichikaw matin keto 500 hiyaw mang'eny to en gi tama moro ineno ni wachaka medi tok mano kichaki keto cha onyumore te koro go punda aneno dwano ugolte to gi kachaka awacho mang'eny kendo mar eri yo mitiyo go mar kungo ni tiyo gi uma entie mshwari apane jiwinjo maber ng'e mshwari nigi lock saving account but lock saving account no pod ok nya konyi
kitemo claim idhi mini after 2 days kata idwaro magolo pesa no te pod idhi gole. Koro mano kungo maber en mar bank. Inya dhi e bank tikane to will igolo pachi kanyo. Kasto ngene jonyuol betinde jonyuol betinde riek. Koro kosa neno ni kokalo kata dwe moro achiel kokikwa pesa to noro ni pesa ong'e maber ni kiyudo pesa kichembe paro na en go ni kokikwa pesa tichiemo nade. Koro chimo biro ni jonyuol bende kosafwenyo ni ling embo temo yi onjo ni to bin gi pesa to okiro ni in gi pesa koro simeani dala kucho. Teknik konyo kata dichiel jari moko adek ko yudo kes ching moro in gi pesa. Mar ariyo koro oginge ni in gi pesa wach mar oro ni pesa cha en koro in me kori konyo gi to sichungi ni imbi in mana japuonjre. Koro mago gina chiedh nade mwakale teknik sa yudo kam kisa chako yudo gimoro matin. Koro mano bendi e anyalo wacho. Ero kama na inya Brighton wijo kanyo chiedh nade mopogore opogore mantiere kar kato ma ang'o mana kama nitie ka chiedh nade mopogore opogore waranga chiel. Goyo punda thiro nade weche mag kungo kata weche mag rowere mamoko ma osewinjo kanyo mag kungo Brighton. Wach go punda ni tanya anyawacho ni wasewuoyo ahinya. Goyo punda en gima nitie kendo en gima ok onyal rumo. Go punda anyawacho ni regulations mar go punda oket ga ni 18 years and above. Jagni 18 en ngama duong ma reason mong'e make decision kien makata kodhi betting site kachacha to dhi kien ni ene modhi. Koro betting sites gi kata go punda ni ose affect ji nikech ing'e ni idhi kachacha gi expectation mar yudo pesa mang'eny samoro niloso andi moro kata norni pesa moro tidhi kachacha ineno ka opira migo chieng' neno ka magi sure bet ineno ka Chelsea tugo gi Arsenal kachacha iluto pesa ni kachacha. Koro ing'e ni in idhi gi intention mar seche moko kata triple pesa miketo wakiketo 500 idwano kata dipar kata di prime ok ing'e ni go kata jackpot mawuok millions ka. Koro go punda ni ing'e ni koseng'ere mbi en gima kata lose kawuono ti in gi hope ni mwindi cha nolal gi pesa na nyoro wachaka tem kawuono. Kekor ing'e ni ok en kata gimo ni kori in gi tama mar pesa nitie ga ichwang' moro mabiro kiseweto pesa e betting wacho ni ng'ani nolal gi pesa na expect win kata let's say 20,000 to pesa ni odhi ka wacho ni kiny an kode chak idok kachicha chak iketo pesa ni olal kam. Ko ing'e ni yudo ni samoro ne in kata gi saving plan ni kungo pesa tiwacho ni wa risk ngech betting en all about risk. Go punda game iluongo ni gambling gamble ok in sure inya win kata inya lose. Koro ing'e ni sama iseng'ie the habit mar go punda ni to pesa mitiyogo seche moko inyoro ni ionge pesa ma itiyogo mari samoro ne in gi saving plan. Koro ing'e ni gimonya koni ni asebedo ka go punda ni nikech go punda en gimoro mabevari seche moko ni sewin diere moko koro mi hopes ni kachaka tuge to seche moko apanyalwar kawuono kata samoro banyawacho ni tinde be une ma aneno kujiwo ji ahinya ni kia ball 20 bob kia shabiki une promote gambling na ko ing'e ni ng'ato be kandi dala kocha ko winjo ni ugoche ne ng'ato dala kocha no win siling 100,000 igoche ng'ato mokani migori kuchocho ni yudo pesa no kamano. Ko ing'e ni that gombo no kwacho ni kare gini timore adier opoma ko donje gi peka ng'ato luto salary ne kachacha ni kawani setuge didi setuge didi Koro ing'e ni mane art no matindo sebedo promoted ma gambling en gima moko onya golo kuom ji makoro keto kata kungo bedo matek kech ing'e ni Cleophas kungo pesa bokyot kungo pesa nyot en gima mituonori nikech ing'e ni na kungo pesa ok ni kori in gi pesa mang'eny mamoko kori keto tenge ni kungo but en ga gimoro ni ikungo pesa i sacrifice some part of your money mondo chieng' moro konye timo gimoro. Koro ing'e ni kiyudo gik moko machalo kaka betting go nyalo influence ibedo gi gombo mar bedo gi pesa mang'eny ema koro kidhi to savings ni onyalal kamano. To kamano ahinya Flo achiedh nade mage ma pod tie kama tamo ji kungo kata manyatami kungo nyabedo mane ing'e nitie ote moro achiel kamano ang'e na wasomo kinde mabiro mbele ka wacho ni kata ma gichame maonge
inida kungo ang'o kata mikungo ne maonge achiedh nade mokwako wechegi mag kungo nyabedo mane maonge achiedh nade mokwako wechegi mag kungo nyabedo mane adwaro duoko owadwani nitie gima nowacho lakini anto gi pacha okapar kaen adier nowacho niya the best place mar kungo pesa en bank ni ati widhi wil ng'ama wiye nya wil gi pesa widak wil gi pesa mar adier en mana ni sani koro yes ng'ato nego manyo makungo go pesa wawacha ni yore te be kungo pesa to be yore te be ng'ato ken sure gi kungo pesa no but let's just conclude ni pesa wanya kungo koro anto gi midhiero makale an kaka person e kungo pesa okay awacha ni rowere maybe okay nan kenda koro nyalo wacho ni the high cost of living ngima oidho kabisa iyudo ka nitie maybe jopuonjre ma ioro ni pesa gi janyuol ama janyuol ng'isi nati insani dong kori ne tadia kata fothia koro aboga oro ni partly mar pesa midwaro to inbe iman moro that is maybe ka janyuol ni okay that stable koro in that process iyudo ka you have a lot of things to do in gi rent onegi chul in gi bills tokens vitu za shule yani inaina gik mang'eny ma kiparo ni dwa golo kata 500 ikete bank mano mokwongo mar ariyo awach nati holo mar jopuonjre students debt mabe kendo en moro shida moro maduong' e kungo itime yo machal nade nikech awinjo kanyo mok en mokwongo ma wacho weche mag hola Devina bo wacho weche mag hola mantiere chama ponono kantie kumoro kaka idonjo gik mopogore opogore gigi timore kinde sikul kendo gin gik ma ji ong'e ni dhi nyime to mar hola ne ochal nade e kind jopuonjre koro mar hola ni en like kaka student debts mae wuok ga oka from nowhere iyudo ka maybe janyuol nonyiewo ni sim to sim olal tinge maber ni kata ki igocho ne back nati mam or na pesa dwa nyiewo go sim ing'e no dhi ng'isi ni an nasenyiewo sim koro in be mana yore midhi yudo go sim the only thing midhi timo ni wawuonde nati noro ni pesa moro gik dwe giko mar dwe koro idhi ng'ado pesa ni matin ikaw go sim mar lipa mdogo kisekaw sim mar lipa mdogo wawuonde ni nogoyo budget janyuol oro ni budget kaka nogoyo oketo plan mar lipa mdogo dhi chuni ni pesa moro matin maybe moro niga malo ni emilipa go mdogo mar sim nikech jo mdogo bok dhi yie ni bet gi sim gi to kichul koro dogi ng'eni mano dhi limit ok idhi yudo time like ok idhi yudo pesa minyalo kungo gi nti sim mar mdogo otiyo nade Kokichule to gikawe kokichule to chalna ama okoti osima chieng' moke chule to sim wawonde ni kage ngisnati iboga chulo sim ni tarik achiel every month tarik achiel ni kwanza kichakoro ni ga message tarik 28 achiel ni koro moko kichulo ing'anga ni offline until further notice mabende kiwacho ni mae chal mar wach panya bedo ni thiro weche gi mag kungo ni ahinya bende penya bedo ni siling 200 go siling 300 michulo ok onyal bet kamano en ga pesa praboro per day ama maybe ken weekly yudo kata ni chulo 400 ken monthly chulo kata 1900 ena pesa mang'eny like mang'eny tu makionge gi mimake lweti tinya benya sandori jopuonjre mang'eny odonje gini jopuonjre mang'eny odonje ka lingana gi maybe okonya like pesa majani woloro ni okrom to maybe you have some things midwanio katikati haya mane kama wantiere achiedh nade machielo mabono nyalo bedo ni ntiere kar kae ton antiere kuomi ikungo idatimo gik mopogore opogore ka gi ka to nitie gimoro mamako badi miwacho ni kato okane kadhi kata kae ada kungo koro mang'eny nikech wacho ni achiedh nade gimoko bende ok gin ka moko miwacho ni otameta makungo chuth nitie moko bende majiwi mondo mi med kungo okay nitie achiedh nade mang'eny manyalo mona kungo to nitiere gik moko manyalo jiwa mondo mi akungi koro achiedh nade mokwongo en kaka gombo en gino marach kabisa seche moko ikano pesa ni kumoro to kani wuotho ineno wuoch moko mabeyo e bath ndara chunyi koni ni donge in gi pesa moro kumoro dhi chuni ni igol pesa cha ming'iew go wuoche go chiemo nitiere jok moko ma dhogi
dhogi wera wera sate sate, dhogi go gita, dhogi go orutu, ma koko chiemo to koko chiemo to ok owinj maber. Koro inyalo bedo gi plan, kasto nitiere emergency plans ma nokipango ni idwa timo gino, to kaluwore gi samo yudie nyaka igol pesa cha. Koro mago gin gik moko manyalo moni kungo. To seche paro maber manyalo mi kungi, wang'e maber ni pesa kwa kano to onyalo konyowa chieng' moro. Kwa kano pesa to onyalo konyowa chieng' moro e yore mopogore opogore. To ji te ok kungi, ji te ok kungi. Inyalo bedo ni yudo pesa to kikungi. Ne wasewacho ni lifestyle mar ng'ato nyalo mi ikungi kata nyalo mi ok ikungi. Ya, alafu Florence wacho lipa mdogo mdogo, simbe mag lipa mdogo mdogo. Student ng'iyo ngimane kwanza to wacho ni dala kucho background mara ok ber ahinya, ok anyalo afford simu mar 20,000 ama 15,000. To koro simb lipa mdogo mdogo kidhi kawe nyaka ichul deposit something like 4,000, 2,000, maybe ne en gi 2,000 no. To wacho ni kanye kiwango mar yuto mar jonyuol na ochope. Koro atim nang'o? Watim akaw sime cha mondo kata ka chulo daily, nikech seche moko ioro ne pesa matin matin, to tim ang'owa otem ochul godo at least. Koro mano pesa ka koorni te ok inyal kunge, automatically idhi tim ang'owa, idhi make sure ni ok inyal bedo offline. Nitiere gik ma assignments mag school motimo, koro nyaka i make sure ni ichule. Kasto simeno ka in go inyalo end up ni chulo 40,000 e sime makani chome achoma tir kamani dhi ng'iewe to en kata 10,000 tichulo 40,000. Koro watemuru mondo wa avoid gik machalo kaka, ok ni awacho ni kik wakaw simbe mag lipa mdogo mdogo, lakini watemuru wa avoid gik machalo kamano nikech odhi keti e shida. Gombo gi miluma dhi keti e shida. Erokamano. Winfred, Cleophas, yeah. Aneno kowe about owe gik mang'eny, alafu achiel kuom achiedh nade wacho ni seche moko ne we gik moko majapore. Apa ni onego wa differentiate between savings gi emergency funds. Koro ing'e nitiere ga kisave to onego ibed gi plan kata goal mari. Pesa misave ni isave mar timo ang'o kata idwa nochop adi, nikech apa ni gima ber en bedo gi target. Inyalo wacho ni ada save to let's say in about 3 months a target maybe 15,000 ama 20,000. Kasto the best way mar reaching your target aparo ni en onye bedo culture maber ki ka pesa mikungo no inya wacho ni in a day kata in a week pesa maromo kama dhi your savings account. Kasto managing savings igo mondo kiki gik moko chaka miluma miweka kata chiemo kiki ket savings igo kata pesa misekungo. Anya wacho ni gimiluongo ni financial literacy ma wini wacho ni onge go chancha koso ng'eyo yore mar kungo pesa kata rito pesa misekungo no. Awacho ni pesa misekungo ni emergencies to jawuok ga kata samoro imbe nyak bedo ni gigi koko migombo timo gi pesa no. Ta ada jiwo rowere ni pesa savings kata pesa mikungo ni onego bed ni kunge gi plans kata goals mida meet. Koro gik majaporego kik mi ket nini plans mano miyo yaw your savings account. Kaso anya jiwo ni mondo gik maporegi onyo samoro ng'ato nya bedo matuo kata chando monya wuok manya chuni ni chaki dhi golo pesa mani sekungo ka mondi tiego. Nasebedo kaluwo some jok moko ma chiwo advice kata financial advice yore kungo. Gi advice ji ni mondo kisave kata kikungo pesa to ber mondo ibed gi some emergency funds. Pesa miketa keta ni in case of an emergency to inyalo tiyo kode mondo kik itigi pesa mani kungo cha. Koro onya bedo gima ber nikech wan kaka yudhe gik moko japorega kata aola be nyawuok mar ni inyagombo tiyo gi pesa no mondo meet some demands kata gik moko ma kaka Davina na wachin samo inya bedo gi your group of friends tuwuotho kamoro to pok uneno gik moko mabecho kata osiepe noluongi kamoro. Koro ing'e ni mano nya mitiyo gi pesa kungo yore marach. Koro adati kocho ni
e savings ka wan kaka rowere financial literacy onego wapuonjre gi financial discipline mondo wa manage pesa mwakungo ni yore maka nikech inyabedo ni kungo pesa kata imbe ni sechopo your target but koka kidhitiyo gi pesa ni koro savings kae kata kungo pesa despite challenges ma jikale kata challenges ma wuok kitemo kungo pesa ni seche moko inyabedo ni kunga maber but at the end of it pesa mi kungo ni idhi tiyo kode kata spende e gik moko ma wacho ni omiyo koro pesa mi timo like efforts miseketo mar kungo pesa ni odhi kanono koro anyawacho ni financial literacy ka onego watem puonjore gimiluongo ni tega steps moko ma iwuoyega to a successful saving plan yore kungo pesa gi mondo be successful. One of them wachoga ni atina wati dho kisungu, you have to set a goal. Goal cha Cleophas Kenya wacho neno mago gigo ma ichano timo yo makare gik michano timo kasto gi budget be nikech ng'eni kikungo to nyaka ibed e kwan mitiyogo ni ambe an gi budget mara monego bed na meet gi pesa mayudo apart from saving. Koro ajawacho ni katiyo kata wacho ni financial literacy onego bed ni wabedo gi that urge mar temo ng'iyo mang'eny mana kaka ang'eny ang' nokonwa kaka noyudo financial literacy kata kaka nofwenyo yore maber mag kungo pesa. Ang' okonwa mathoth kotenore kod manyo koro mogo jwang' ntiere ote mawuoro waduogo wachakori kae to Winfred ang' somnwa ang' miwa paro mabende nitie godo kotenore kod bedo kod lony kata ng'eyo ni weche gere kaka inyalo chako kungo noyudo gi kanye tere kaka wanyalo go mbaka gi e kindwa kaka oganda dakika osekalo 35 tok sang'wen wakaw yweyo mar ariyo kaeto kwaduogo wan e tielo mogik mar chenro mar mbaka romo kik idhi mabor. Nikaingia kwa mkahawa, mimi kichwa yangu akili zangu zote ilikuwa kwa nyama choma. So si kuona bado ina run. Vile nilienda tu kukaa chini na nikarudi kwa simu, nikapata bado ina run. Nilistuka sana na nikakaa shout immediately. Vile niliona hivyo hata nyama nilikuwa nimependa, nilijaribu kutafuna iko ngumu sana. Si kukula tena hiyo nyama. Mimi ni mkulima na niko na projects. So ni kuendeleza tu ukulima yangu na projects zangu. Ukichukulia ikuwe ni rahisi na ujue vile mtakaa na captain mcheze mzuri utaielewa. Lakini with the time the more unacheza the more unapata experience na unajua jinsi ya kuicheza. Aviator Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Na ndege pia ikifly away, Shabiki.com inakupatia 5% refund ya stake yako kila siku. Usikubali kulose. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Dial *487*3# to get this song. Nyakwaramogi, Kenya Eratiel. Raila has a space to say what Gima Jakom Dwawacho. The opposition, nothing like Supreme Court. Oliet Nyakwaramogi. Jumapil ka Jumapil. Ana chungo mama Ratil kadel war piny. Ka adwani wa discuss kaka Kenya dhi. Winj twak magoratil piny. One was a got in opposition. One was got in opposition 50 years. Mayo kiparka kele wich bar moro UDA onge kama pose donje adoni peje bati koso donje kona mane sachiel gi nusu tieno siasa mar piny Kenya en siasa koso dongruok kai kelo ni kod George Bati kik bai.
japuonj laktar ka wawacho ni ngima en mwandu kanto to tieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Ambululu manade? Ambululu mamako ng'amul to denyo kakan mano bok ambululu mawang'e tekni. Nyakoro moke jwang' machiegni kendo tielo mogik mara chenro mar mbako romo dhi nyime sani ka uda yudo ote mano okoni kata ni ore SMS leno ma inari 3-6-0-0 kachiel koda ka Facebook mara Ramogi TV, mbui mara Instagram gi TikTok wantiere kar kacha ikono sani yudo wayo machal nade. Ote chalo kama, wayuda ne ote go. Nyakoro moke jwang' ka wasomo gi Karuthi ati ochieng' ni ote ka wacho ni kungo to ber lakini sani to bet opingo thoth oganda wa uchumi rach tije bende nok pesa mikungo ema onge thoth rowere odak from hand to mouth. Nowadays even putting food on the table has become a problem. Odhi nyime ko wacho ni during our times kindegi jonyuol gi ne pidho gi didek odiochieng' mano ni kata breakfast lunch gi supper wacho ni mano gima ne giranga ahinya kendo gikawe for granted. Sani ichiemo mana kiyudo kanyo wacho kiyudo kanyo akupogi collapse. Wacho ni we need to appreciate our parents. Wacho ni nani otek ahinya to Nairobi ka hapa ni akili nguvu utatumia nyumbani. Aya sisi lauma wacho ni balariany kae to kungo bet tek unless in gi nyatiji ji chandore mbalariany ma wabeda realistic rama ji wacho ni mbalariany otakia iwacho dire sizel wacho kanyo ni an okane rago ji survive mbalariany kae ma kae yudo ng'ato chamo just 1 meal a day modong to gi nama dong koro ibiro kungo ang'o kata minyalo chamo matek yudo. Erokamano. Liki Handi wacho ka ni kungo ber lakini onyalore mana ka yuto mari oingo nengo mar dwaro magi ma ochuno. Koro ka idwaro kungo to ikawo income mari tigole basic needs kasto nitiere omenda mabalang' to ikungo. Erokamano ahinya. Nitiere ote machielo mar Injinia Lazaro Kanyambok wacho ni kila ng'ato nigi roho mar kungo gima ikungo ema onge oluocho mera. Thoth youth odago life mar hand to mouth. Wacho ni kong'o ka liech chiemo ka puoyo kuinama lich e public university. Wacho ni 3/4 mag students nitiere CRB nikech kao hustler funds to koro ok gichul. Ji chandre owada. Injinia Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguje Kanyada East. Erokamano ahinya. Ote mari ni kanyo. Ote machielo mogik dieli opong' nyinge maunge Facebook. Kungo ber but gima ikungo ema onge kaluwore gi ngima matek. Wacho ni kokamano to minaro wera go poch gi pak anero Ramogi TV kandiere gwenge magogo manogogo Kanyamkago. Erokamano ahinya dieli opong' nyinge mane Facebook kanyo oyudo na chiel kachiel. Kata kamano nyakoro Ramogi jowa dogi dakika 12 kende jatieko ka kendo mae thuolo madamiyo wenda thuolo mondo miya paro mopogore opogore magitiere godo kar kae to kano adhi e yweyo nitiere ote majioro ka inyalo yieri kata gimoko kata inyalo tamri. Winfred ami thuolo mondo milernwa ne oganda wa kama wantiere in iwuon kaka japuonjre kaka ja Kenya rieko mar chako kungo ni yude kure eyo makare mondo mi oganda moko mara chako kawuono maneno chenro oyude yot. Tefas kapoka awacho mano akwonga amede gimoro matin ewi gimane Brighton wacho kuom go punda. Ng'eni in as much as ni wawuoyo kuom addiction kata ng'iyo e go punda gimoro aola bosechangia kabisa e go punda kaendi. Ido ka osiepni eno go punda oketo kanyo endo moyudo alafu imbe idhi kao pesa matin mane in godo mano ne gipog nyaka moro kung cha imbi keto kae to dhi godo kamano endo ikoso
ing'eni koro aola be changia kabisa mang'eny kani kamedo midhiero machielo wan gi luoro mar koso ma kisungu dendo ni FOMO kata fear of missing out ido ka rawera dwani oriwre kata otek pate gik moko te madhi mbele nyaka makawo pesa mang'eny moloyo yuto mare awach ni ji koro dhi vasha pesa midhi godo kocha chiemo midhi chamo kaka idhi nindo kaka idhi rwakori te mago dwaro pesa mang'eny gi ikruok yuto mara ni piny tadwa nadhi kocha chande ok adwa na miss out ng'eni koro pesa manan godo matin cha kar mondo apog kata moro onego bed nakungo madhi konya mbele aweyo adhi godo kanye adhi godo vasha koro ka wacho wach mar kaka inyalo chako kungo no en mana realization like beda piny kendi tipari ne kaka ngimani chalo instead ko kikungo kungi penjiri man nikech na kan wachako na wacho ni yiero en yiero mar ng'ato konyalo kungo kata ok onyal kungo koro kapok iyiero to bedande kendi piny parane ni inyalo kungo kata ok inyal adieri pesa onge maka kiwacho ni wadak from hand to mouth miyudo cha en mar chiemo lakini wan inya tweri matin miyudo cha siling 10 kaka nawacho ni ok ochuno nyaka bed 50-50 ni ikano tichamo onyalo bedo kata mana 80-20 tekni yudo gimoro matin wadhi konyi mbele ngeni kungo kati kungo matin manade kang osechokora cheni haba na haba ujaza kibaba donge matin kama matin to dhiri wore mbele kocha chande mabed gimoro manyalo konyi koro gimikongi chako en bedo piny ikongi rangi ngimani kaka chalo kaiti settle yo moro maber wa in godo gadiera to kaka nani Breton wacho ni self discipline cha ibedo godo kisegacho ni adwa kungo pesa ni kuonge tem ok ni ikungo tigolo bed gi self discipline bed ng'at moro mapache be konyo kisebedo piny mi irango kaka chalo kaiti timo yiero mari erokamano nyakoro mogo jwangi ma Winfred temo wacho kanyo ni pachi okonyi itie gi wich ni dhano kitiyo kod iluongori bura tiwacho ni mane monego bed natimo mane moko onego bed natimo adong' thuolo ma dakika 10 mondo mi atieki adapoge kindwa duto kaka wantiere ka ote ma intiere godo ne rawera tadhi kawe kaka wach mogik kawuok kuomi ng'eni ang'ayud paro mopogore opogore mantiere kar kae Tony kata nachako kodi ng'ato da chako kungo ng'ato da dhi nyime gi kungo ng'ato da bedo gi siso mar kungo mondo mi otim gik moko mopogore opogore en rawera oneno chenro okinyi ma kawuono ote mari dibed mane kuome okinyi ma kawuono Okay, ne rowere te madwa chako kungo to kod mago madhi mbele gi kungo kungo en gino mamit kabisa kise realize ni to en yo mane manyalo kungo godo nikech nitiere joma yudo pesa matin to pesa ni matin ni inyalo lose mobed pesa mang'eny wawek bedo jok ma kwa yudo pesa to watimo go gigo mok nyal konyo ngima dhano wabed jok ma koyudo pesa to timo gima nyalo konye mone ni pesa matin mayudo ni okonya e yo makama kiyudo 100 tem matek nani wacho ni at least inyalo tiyo gi 80% 20% cha kane kikano 20% no every day kata in a week onyalo kelo ni pesa mang'eny to onyalo konyi make sure ni chieng' moro ibedo piny to iwacho maber ni ato to na chako gima chalo kama to my improvement ondama mase goyo e ngimana koro ne jogo ma mosebedo ga ka kungo ging'iane ni to kungo ni osekonya e yo machalo nade to kosekonyi e yo maber dhi mbele gi kungo nikech kungo ni nyalo goli e midhiero modhuro onyalo goli iwek bedo gi paro mang'eny gombo mang'eny onyalo konyi e yore modhuro to ng'at nogo ma pok ochako kungo otem matek otemane owinjane mit ma ng'ama kungo cha winjo iwacho ni ok inyal ng'eyo mit man kumoro kapok ichako timo gino ama ok inyal winjo mit man kumoro kapok idonjo kanyo mi itimo ang'owa mi temo gima itimo kanyo koro jogo ma pok ochako chaka ne winjo mit gini penjane ng'atno mosechako kaka wan kama ni to kungo ni en gi mit manade tabiro koni ni kungo ni gi mit e yore mopogore opogore kaka wasewacho gini ageno ni ng'ata kani ifolo maber to ageno ni iwinjo gigo duto ma abich kuomwa gi osewacho Aya, erokamano ahinya. Asewacho ni wantiere wakawo mogik kawuok kuom welo mantie godo sani. Ang'ena
mane kama wadaka oga sani achiel kachiel kuom welo mano koka koro mane wach mogik moyudo kuom Tony angadhire flow kachiel kodaka David kanga tieko kod Davina gini kachiel kodaka Brighton kod Winfred flow wach mari mogik yote mari mentieko kanyo kuom rawera mane chendo sani madak kungo ikone mokwongo anyalo advice rowere duto kawuono ni okay the first thing we appreciate jonyuol nikech kok jonyuol gi pesa mwakungo gi ok wanyal yudo jonyuol gi ma oronwa pesa ma wakungo gi koro wagoni uru jonyuol erokamano mar ariyo kila ng'ato manigi akili mar kungo pesa watemwa man osiepe mawacha like osiepe manigi standards mar kungo pesa manigi self discipline okinyal ng'isa ni osiepe ni gin jok moko ma spend thrift kasti idwa ng'isa nati idwa kungo 1000 tinge maber ni 1000 ni osiepe ni gi oli inyalo tiyogo kata in a day koro warango osiepe ma wawuothogo mar adek kungo nyalore kendo en gima yot adier en gima yot kiyawo pachi inyalo kungo maber kuom mago duto erokamano anyalo oro mos Cleophas okay adwa oro mos ni mama Grace Otieno ka angeni inena live adwa oro ni mos kama intie oro ni James bende adwa oro ni Pam my sister and all my sisters and brothers not forgetting my uncle aunt Auntie Winnie thank you very much for the support Uncle George I'm very appreciative Uncle Ben to we have dark will matek moso Justus Justus minyero mogik no angi oyudo wote erokamano David wach mari mogik mana mapiyo ahinya ikona ka dongi thuolo ma dakika 6 kendo to tieko ka okay ote manyalo wacho ne joma dwa kungo gimora mora midwa timo chakore gi matin min gono kaka matino kik yaw mang'eny kata ken ariyo ket achiel kasto ka bugi kalam to igo kwani to kogik jomani kata kogik dweni adwa timo ang'o kungi bed gi goal midwa ni achieve kisabet gi goal midwa ni achieve ibro dhi maber lakini kirawe arawa to kodhi kasto bed gi gombo mar ng'ane no satimo kama kokalo gini mano bro mi chir mara katieko anyalo oro mos ne babu Andrew Wino Miti mama Carolina Dhiambo to gi nyaminwa Cynthia Kinyi kanie dala mar Nairobi erokamano bende ko thuolo mar biro Ramogi TV Davina ano kuomi wach mari mogik nyabedo mana anto kada tieko jonyuol kama untiere dala kungo ne nyithindo manie mbalariany ok yot kika undu jodalawa orna uru pesa no kakungi na kono mana rowere mondo kungi aonge gima kano kamoro orna uru pesa kasto acha katieko kachoni ka in Nairobi Kairongai Devina uso perfumes kidwe dung mamit perfume scent mora midhi dwaro inyalo yuda e mbui kanyo kar Devina Ogingo mbui mora obed TikTok obed Facebook obed Instagram kamora idhi yuda gi nyingno kasto gimachielo bende ka in Nairobi kai kamora ma intiere kata sana ng'ama ni Rongai kidono lokni lepi ogoni pass manya imbui Devina Ogingo idhi yuda kanyo kasto koro aoromos ne jodalawa joko gingo duto te je nyithi adiango kanya longo gi nyinga utete aorono mos osepeda mani dala winyo kindu mato gini baba gini aorono mos Isaac Abiero mos utete erokamana mato gi baba winyo Brighton wach mari mogik kawatie kikona ka ni saa oserumo ka kendo wado mana dakika matin ngene okay mana mapiyo Cleophas ada tiko kawacho ni jok mada chako kungo wabed gi saving plan maber kendo wawako na target bed gi target mari kendo kaka nawacho cha financial discipline emanyalo konyi mondo imit your target mar kungo pesa akas jok madhi mbele gi kungo pesa banyacho ni anya advice gini pesa mikungo no beda stick to the goal mane chake gocha mondo kikirau gi pesa no timo gik moko masa moro ok nyal konyi kasa tiko ka romos ne babu wa Joshua Agalo Muga kuma intiere di minwa Emily Muga Nyardon di mama na machielo Millicent Onger Nyagongo Ken Nyangweso gi jodwa duto te sister na Vero Vaida Amosogi yudo ote erokamano ahinya beno to datieko kodi koro katieko an gima nyalo kono rawera kan
beda most rangri kendi kisecheko rangori gor budget mari piny bokonyi kabisa budget bokonyi ne pesa mitiyogo gi pesa idhi ikungo koro ka oromos achako gi minwa director achiel kende mar Angaza Junior Academy Jondewa sub county to Gioma Bay County chopuru teruru nyithindo kono kudwa nukungu maber fiyom kabisa chop ginya nyathini kono indo adhi bedo kono machiegni koro ka chopo ote machielo nyaminwa Christine Siro kod Victor Makinde owadwa Robert Falkenberg to gi Byron Siro Victor Omondi, Justus Ochieng, to gi Dina Wonda kod family mare. Gosiepe ga duto te. Achopo negi yote kabisa. Amoso uduto. Ero kamana enya. Justus Ochieng ni ageno yudo amba mosi. Yo mosi kate kata kamano wagwero kamana enya kura mgejwang. Giyo kanyo ko wach kanyo wala mopogoro pogore magetemo giduto kichudo. Ok gichudo remo gi TV mago milowe mantiere kar kanyo to orwaku mondo bi utimo ohala kodwa kayo makare kunya chudo kodwa makare kuda timo wala remo gi TV mondo mikatangaza skul no bende walanda kayo makare jodhi ende wanya kora mgejwang. Mane makilowe giko sausa karodaika prabich koda ngwen mano tok sangwen ondo madaika uchel kan romo sa abich mano mar onyango nata e cheno makaon magrupi kod makoromo ero kamana yenya ne jofwambo wa Ali Beach ma orunwa signal mare ka wuoko mabei ko miwa chiel ka chalo koda ka jogo motayo chenro okinyi maka wuono ko bedo kodu kae gi director Bob gi joge te Milka Ansel Rosie ka chalo koda ka Christabel eru kamana yenya kuom bedo kodo ka chiel giwelo mabedo godo bende mbakoromo ka wuono Winfred Brighton Devina Tony ka chalo koda ka Florence koda David Nyasaye mondo ritu kawantiere ka chiel en mor marwa kinde machielo wabo manyo uduto waduoguru kendo wago mbaka mwadhi goyo en maketo mwandu usekungo wabo luongo ka kendo mondo bigoro wanene usekungo to mwandu uketo gi kama chala nyakora mugejwa nyinga Cleophas Oluoch jakisumu kanya kwar mukeo nyaka sango weekend ni ka utim ma in go kija Arsenal irang ka midhi jo Man City osedhi gi league Man U wago abal chien kocha namba 6 kaya sayo miwa thuolo waborao kama wantie jo Chelsea wale monu kamora mora ma untiere Gor Mahia ko galo ka gocho chopuru mono mwasir timbe duto wantie godo weekend montiere sani riti masani Nyasaye mondo ritu meduru neno cheno mamoko mag Ramogi TV. Kwa jina naitwa Lucas Omondi na ninaishi Lang'ata. Ile kazi nilikuwa nafanya nimestaafu, nafanya tu biashara yangu tu. Jana wakati ile baada kutoka mazoezi nikasema acha nijiwekelee kidogo. Nikijiwekelea hivi nikasikia kasimu. Kuangalia message nikaona kala kumbe kuna ukweli ndani yake. Ndio hapo kafuraha kingine kakaanza kuingia kajasho kakatoka nyembamba. Hata in fact huyo kijana wangu pia ndamwambia hebu pia wewe kamata kakitu. Shabiki imenisort sana. Because kuna biashara ile nilikuwa nimeanzisha ya kuuza kununua mifugo na ninauza. Unaweka Mungu mbele alafu pia anakupatia mawazo. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. The wazee in kijijini have something up their sleeves. They both have tense family issues,
from the demands of their wives to their children who feel entitled. But unmarried Kamau has no place to counsel the married ones. Watch this exciting and hilarious series Kijijini only on Viusasa. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Dial *487*3# to get this song. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie, kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno, kendo bedo gi mor kod kwe e odiechieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil, chakre saa 12 okinyi. Shetani ashindwe, pia wezi kunizuia, kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Shetani ashindwe, pia wezi kunizuia, kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Hiyo ni mbali sana, kule nimetoka paka hapa nimefika bana, na sikuwa idhania Mwenyezi atafungua njia, vitu nilivyokuwa nataka sai vinatimia. Mombasa tu Nairobi, bado niko gangari, napelekana na sana safari hatari. Hapa Mungu tu lipofika ameniongoza, shajaribu sana binadamu kunipoteza. Shetani ashindwe, pia wezi kunizuia, kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Mungu wangu ni provider, mali na fedha yeye ananipa, ni mengi nimesikia, tena nimepitia. Mengine yanakera, mengine ya udhunisha, lakini Mungu Baba yeye hunipigania. Yeye ndiye namba moja, kwake mambo bomba, kwa kweli anapendeza, na muite Ebeneza. Kwake sitolia mi, sitaogopa, sitaangamia. Shetani ashindwe, pia wezi kunizuia, kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Shetani ashindwe, pia wezi kunizuia, kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe, bado mimi naenda mbali. Wanaongeongea walidhani tutapotea, meka inasonga tunazidi kupepea. Tunaselelea mziki bado kwenye air, kila kona mashabiki wanatupokelea. Hakuna kuteseka, hakuna kutabika, kule tumetoka paka sasa tumefika. Mombasa East Africa paka Nairobi tumevashika, ndivyo jamona Simple Boy Buddha Boss tumefika. Shetani ashindwe,
mi hawezi kunizuia kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe bado mi naenda mbali. Shetani ashindwe, mi hawezi kunizuia kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe bado mi naenda mbali. Ashindwe, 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 ashindwe tumla ni shetani ashindwe. Shetani ashindwe, mi hawezi kunizuia kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe bado mi naenda mbali. Shetani ashindwe, mi hawezi kunizuia kule nimetoka mbali. Shetani ashindwe La vie des stars.